paro ni kare Raila wudo genga ni kare ne chalo nade. Ne jomoko wero kendo wacho ka ni ne en hono to ni ok oyie. An ti nyaka jomose penja ni to donge nchako gwenyoro gi Raila paro. Akoni mano ok mone bedo ono emigwenyruok e paro. Nikech ono ok inyal ng'e gima omiyo timo moko. Nyocha machiegni na nyiso ji ni ng'eyo gik mane Raila Odinga timo go ni ok richo. Joma ni neno ka ji ywak nang'o momiyo ng'ane to gwethi. Raila ne dwa ni Luo owuoth koriwore ndalo te. Kano neno wuoyi maratego machalo gima nyalo ywa bath Luo komoro dhigo to geng'o negi oko. Ing'e ni kata lweny ka ji odhiye, ka nitie osumba moro mar lweny madwa pogo jolweny manyalo miyo wasigu lo jolweny, to en ni chwoyo mana gi tong' kanyo. Tong' siasa ni ochwo ji mang'eny e piny Luo. Joma no tegno mane iparo ne nyalo miyo Luo pogore. Omiyo kanyo ne Raila time kaka onego tim. Ting'e ni in motimni kamano to nyaka ine malit. Nyaka ywagi, nyaka go koko kendo nyaka ba wach ka diponi in kod dhogi. Omiyo gima ne Raila timo ne ng'ata ma ywak mane onego tim mondo Luo dong koriwore nyaka chop kama koro nyakwar Pondo Nyamagolo ninde ni. Erokamano, inya nyisowa ni to osetimore manade king'iyo chenro chakre chieng' tich adek ma Otieno chopo ka kotenore koda tho mar Raila nyaka odiochieng' ma kawuono to ka sirikal nosekawo ting' duto. Nyalo leronwa ni to ma ranyisi mane ma sirikal nyiso, bende otime kaka ne dwarore koso de inyalo time maber saidi kata inyalo time ma ok ochopo rang'iny machal kama? Adwa na nyisi ni thuolo masani en thuolo maber kuchako yiena mondo agone President William Arap Ruto erokamano ahinya kuom duoko ne oganda Luo dignity margi, kuom duoko ne oganda Luo mbi margi, kuom duoko ne oganda Luo luor mamargi. Kech gima President William Ruto timo ne Raila Odinga ni onge ng'ama nosetimne Kenya kata presidents mosenindo. Ji mang'eny mong'eyo mane nitie noneno ka e ndalo moro machon bang' yiero ma 92 ne nitiere matuoto, ne nitiere vice president mane iluongo ni Kijana Wamalwa. En notho e piny Uingereza ka en sitting vice president. Nokele Kenya ka onge ma waneno kaka wuononi. Nikech jotelo masano noneno ni en dhana keli akila kamano. Ing'e ni Raila Odinga otho ka oonge ofis momako mamare e sirikal. Tineno kogol ndege ma jet mar Kenya Airways moringo nyaka piny India to kite ndege to duogo kode. Gima ne pok otimne ng'ata e Kenya ka nyaka ne Kenya yud uhuru. Omiyo mano en luor makende gi hera makende ma President William Ruto nomiyo oganda Luo. To kata kineno kaka jolweny timore, diwoni osumba mar lweny motho. To en wuod Luo miluongo ni Raila Amolo Odinga. Omiyo gimosetim ji mang'eny pod biro neno bang'e. Nikech kata gole airport ni gole maka Luo tamore ni ok tim kama tiloko paro. Ka giloro yo tiloko paro ka gitiyo kodgi. Ma ogol jo ami koro emowuok rito gini. Nikech ok wadwar wich kuot gi ringre mar Raila Amolo Odinga. Ok wadwar wich kuot gi ik mare. Ma kata sani kiny ka ji ni Siaya to dwa ni mondo ket arita kwe motegno kabisa. Nikech ing'e ni neko mar Luo nitie Nairobi, to neko mar Luo moloyo nitie Kisumu, to moloyo saidi to korka gidhiro mogo piny Siaya, koka gidhiro mogo Bondo. Nikech koro yawuoyi modhing'ore mogich badgi odoko ko kiny ni kanyo dwa neno wuodgi machathuon mamalo chutho. Omiyo gik ma pod dhi timore kuno, security adwa ni mondo gol bila manogole mar Robert Ouko. Samoro ni tin kata ni yonge piny. Ouko kanotho to ne ane university. Ne lweny ger Kenya mapok none. Ing'e ni Kenya ka e piny ruodh Moi ne onge ng'ama nyalo dhi street ni dhi ng'anyo. To ng'anyo makwongo notim kouko notho. An naturo bada koni. To noketwa Muhoroni. Ma students ariyo